wan nyaka ne corona chakre around May, nitie jomose pok noyudo salary chakre dwe mar 5 nyaka sani. To sirikal osebedo kawacho mana ni kelo pesa, gikelo kawuono pesa, wan wawinjo mana pesa ne gazet, pok waneno pesa. Koro kaka union wawuok ni mondo wakwa Minister Magoha mondo oyie mondo release pesa. Wantiere kaka sani pok wayudo salary. Mar ariyo, wadwani mondo sirikal o implement report mane Kilemi Mwero okelo mar ni non-teaching staff salary gi onego beni wuok from the ministry direct kaka ne timore 1993. Sani kata ka nyathi tuo kata ka kitero hospital onge, waonge health cover, health system rach, waonge insurance mar retirement. NSSF sani pok ochul chakre dwe mar 5 no nyaka sani. It has been unfortunate for the non-teaching staff because a number of us are now suffering from depression. People are sick, yet we are not able to get any service because we have not gotten what we are supposed to get.